Ni en penj mane ogoye e yore ma opogore opogore. Kendo kata king'iyo ywagruok mane nitiere within the sector kuom jogo mapuonjo, jogo mane dhi timo marking, kendo jogo matimo gimiluongo ni moderation. Aparo ni nitiere weche matut. To nikech koro duoko ni osemiyowa thuolo mar mondo walose wach mar somo ma Kenya. Apani gik machalo kamagi ema koro miyo nyaka jogo ma wayiero ma iluongo ni wabunge mekwa, especially the education committee, mar mondo gitim an audit. Kech gin gi teko mar nyaka luongo jatelo mar migawo mar somo, Ezekiel Machogu, ma gipenje ni to gik miwacho gi. In wacho ni mondo jopiny mondo kel evidence. To in nyiswa steps mane ne uketo mar mondo weche mag kwalo penj, weche mag mibadhi mane nyalo beti, ang'ono gini mane ne utimo. Omiyo ka ginyalo timo kamano taparo ni kata results manoduoka, nikech analysis be waseneno kata gi institutions migepe mopogore opogore ma watiyogo kata as County Governance Watch, kendo gisenyisowa kaka ne ji perform last year, kaka ne skunde ne perform, improvement levels, grades mane ne ji yudo mag A, jadi mano yudo A, compared to jogo mane ne omit cut off point mar the university, gi weche machalo kamago. To kapar ni kaka jatelo mar migawo mar somo loso ni, omiyo wa confidence. Kech onge thuolo mora mora ma ja Kenya biro chung gigo madiyo gi to kawa kalatas ni an gini kura teri ne jo Ministry of Education ni kama kaka nene okwal penj. Dware ni mondo jogo mane gi thuolo machalo kama kaka wabunge otikana achiel gi Ministry of Education gi stakeholders te mondo gigo ma nyalo kelo mibadhi e weche mag timo yore mag somo e Kenya kae mondo wadil kod gi once and for all. To of course en gino mabende nyalo miyo wa ywagruok mang'eny, nikech nyisowa kaka koro, nikech king'iyo kata trainings ma wantiere godo gi, tiegruok mopogore opogore, obed daktari, obed driver, obed jalos stima, electricals, engineers and all these other people, gite giluwo curriculum yore mopogore opogore mag somo mantiere Kenya kae. Omiyo wanyalo penjere ni to ka koro somo at that level emikwalo, kata ka ok nokwale kata bed ni nokwale, to kara koro ji ere kaka wa prepare jogo madhi mondo tije mopogore opogore. Bende nitiere confidence ma chieng' ma Ezekiel Machogu wuok wanyalo wacho ni adier nomiyo wa teko mar mondo wang'e godo ni penj ok nyal kwal, kata ni penj inyalo kwal, to jogo ma kadho e penj mokwal no ere kaka gi deliver to the society. Nikech mano is one of the things maseneno ka ji miyo godo puoch gi pak mosenindo Professor Magoha. Giwacho ni en mane ne okonyo Kenya mo deal gi weche mag kwalo penj. Omiyo aparo ni ber ka Ezekiel Machogu bine chako paro ni to thuolo ma weche mawuok mag mibadhi gi omiyo wani ere kaka an kaka jatelo mar somo anyalo tiyo gi jogo te mantiere education stakeholder